Nyakorom ga jonka morom mintiere dakika en 24 tok sa dek mar okinyi machiegni tok marwa e chenro mar mbaka oromo matai nyinga Sharon Ong'aw. Kiny makawuono nyakorom ga jwang wabiro bedo kwa mulo chal mano mar siasa e pacho kae. Penyo mapenjo ni dibed ni siasa chwakore pacho ka. Mano kaluwore kod weche mosebedo katimore. Iwacho ni siasa mar andhoga, siasa mag pogruok mag paro e kind mamoko. Duto te wabiro bedo kwa lose bende wang'eni duond bura mar ODM bende dhi nyime gi yiero mag-gi mago mag gwenge. Ne gisetimo yiero awards odiochieng' ma kawuono gitimo yiero mago mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. Duto te wabiro bedo kwa sumo paro. Ang'eni kwa dhi nyime gi twak marwa bende wantiere gi jofwambo magwa nyakorom ga jwang ma bende biro bedo ka nyisowa kaka yiero makamago dhi nyime e kuonde chung' od bura mopogore opogore ahinya te gwenge magwa makaluo. Okinyi makawuono ang'eni iseneno posters ma bende nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Antiere koda welo nyakorom ga jwang ma bende winjo siasa. Achak kanyo gi Charles Owino. Charles orako gudu mathoth. Okinyi makawuono to nach manano chopo kaka janon siasa. Charles nyalo buna moso nyakorom ga jwang. Amoso nyikwa Ramogi ajwang' ni okwe uru, oyawre uru, anduriyo nade. Ready 10. Giseriyo. Mano kana gichiyo gokinyi. Wan jolejo. Erokamna ahinya kendo machiegni. Bende kopogore gi Charles nyakorom ga jwang' bende nitiere gi Recho Mulo. Recho en ja siasa, janon siasa. En bende orako gudu mathoth. Recho machiegni. Erokamano Sharon kuom rwako e chenro makawuono. Amoso joneno waduto, especially jodala wa Mabondo sub-county no yawre uru. Kendo wamor ni wan kae kawuono mondo watwak kaka oganda. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho nyakorom ga jwang' bende nitiere ka gi wakili Joshua Nyamore. Wakili in bende inyalo mana moso na gichiyo nade? Erokamano amoso jodala wa kamoro ma gintie, amor biro mondo wago mbaka kawuono. Erokamano ahinya. Mana penyo mabende na penyo nyakorom ga jwang' en thuolo mano mar oronwa ote. Wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi twak marwa. Ote hioronwa e lai mago magote machok kare deka 6:00. Mbui mago mag oganda mano moriwo YouTube, Facebook, Citizen Digital bende wabiro ni achiel kachiel. Itudri kode mbui maga an owuon iyuda gi nyinga mano mar Sharon Ong'aw. Kachako kodi Charles Owino. Dibed ni siasa chwakore pacho ka. Kosenene nade gi wang' ja siasa kendo janon siasa e pacho kae? Ok ang'eno chwakore yo mane. To anta ang'e ni siasa dhi adhiya maber because siasa en gima pile pile. To luwore gi samigoe gimomiyo otimore kamano. So siasa ma wan go sani maduong' en siasa mar joma nyocha ni e sirkal kombe madongo dongo kaka jalup ker manyocha ogol gi bunge, former attorney general gi joma moko mowuok e sirkal mojoin opposition kendo gin gi siasa magigoyo against sirkal manyocha gitiyone. Then bende wan gi siasa mar jok mane ni opposition ahinya jo ODM masani tiyo gi piny owacho kendo gi support piny owacho e yore mopogore opogore kendo gisenwang'o kombe mopogore opogore e sirkal. So mane ma ng'ato nyalo wacho ni siasa chwakore but ok ochwakre. En mana step achiel kiwuokie tidhi e step mar ariyo. Ing'en wadong' gi higa achiel titimo yiero maduong'. So jibro chako goyo siasa mopogore opogore and wabro ng'iyo, wabro nono kaka piny dhi. Nwach siasa ka iwacho ni onge osiep matigita mok unyal were siasa, to bende onge enmity munyalo bedogo against one another e siasa. So inyalo ng'ani kata na joma oringo go kiny kendo inyalo duogo. So positions keep on shifting kaluwore gi gima ngere wacho ni interests. Nitie community interest, nitie personal interest, but ahinya ochakore gi interest mar an individual. Ni dwarango and ibet kure. And siasa ka joma principles ema safa. Joma feel siasa ka joma chunygi ni nono maonge principles
manya yanyo wadgi kawuono kinyo pako the same person onyalo wacho no kanya chiemo ko mage joma successful in our local politics to kin principled ni kao a particular line to okinyal bedo what people call success in siasa en yudo kom mar siasa but gimodon mondo ji mang'eny ong'e ni yudo kom mar siasa kende is not enough. Gima ji ng'eyo en ni nyuolo ng'a to kok inyuolo ng'ato to i bring up ng'a wacho kochuno nyaka inyuol ng'ato kod inyalo bring up ji magi bed joma important kaka luoro wuon nyako ni wacho nyuolo ji mang'eyo nyakwano ng'ane gi ng'ane to ok nobedo mjumbe to ok nobedo governor to nitie jomoko mobedi those positions to ng'amo nyuolo onge ng'amo upbring bende onge omiyo we need to look at things differently but siasa masani awacho ni en chakruok mar siasa but kochopo 2027 dwe mar 4 then wabro ng'eyo ni siasa okawo direction man. Erokamano ahinya. To Rachel, gima mina penjo kata mana kaponono ni siasa chwakore kata uyo nikech kipenjo ng'ato nyalo po kata mana ni samoro piny Kenya wantiere campaign trail. In korka kori nene nade? Nitiere erokamano Sharon, nitiere mbi moro ma bosebetie ma chalo ka gima election sidhi tim machiegni. Mago be waneno to ng'eny gi boyudo ni joma ringo kamano gin joma bende moko kuomgi gin joma chako wuoth eka gidwaro manyo piny kendo gidwaro nyiso ji ni gin bende gin gi interest at the various positions. To mana kaka Charles owacho, kuonde mamoko tineno ka nitie tungni mag siasa ma then normal nekech seche moko ogoli oko kama ne intiere koro there's jittery ineno ka ichalo ka gimi bedo isolated ineno ka example kuom Jalup Ker His Excellency Rigathi Gachagua ma nyocha kwano jogi ma Ker nyocha golo kawacho ni they're incompetent to kata ni ogiti maber mane siasa nekech nyaka inside jo ubende mondo eka gik moko timre nadi otimre. Nyocha matis kae kwadok piny waneno ka the same Rigathi Gachagua nyocha goko kahinya ni riwruok mar migosi Raila Amolo Odinga gi Ker masani dhi miyo jogi wit migepe manoketgie mang'eny especially PSS. Tineno kogo koko ma king'iyo kata the most recent appointments tibo yudo ni jogi ka onge mane otim nade mano wito kargi nekech koko mar siasa mane Rigathi goyo. Omiyo seche moko gigoye positively mondo gikony godo oganda, seche moko igoye for personal interest nekech an gi interest na kamoro to kaling to dipo ka gichotimne nade okethre to en adiera ni ji osechako ng'wech kuonde mopogre joma dwaro defend seats gi bende osedok piny kendo gisechako tudre gi jopiny to joma dwaro bende wuok oko mondo gitim ang'o mondo gichak manyo piny. Ok en gima wendo, ok en gima pok notimre to nyaki wuog chon bende mondo ka jopiny otimre nade ochak ng'eyo ni ang'o matimre but sana mani koro mbi mar siasa mang'eny cha to sane to pok ochopo. Santo poko chopo. Akeno wakili nene giwang machal nade. Yeni kipenjo jo pinje moko e Afrika ka. Wacho ni pok ginene piny migoye siasa machalo Kenya. Penjo jo Tanzania, penjo Uganda. Omiyo siasa chalo gima nie riamb jo Kenya. To ndalo moko ne former minister mar security miluongo ni Michuki nowacho ni siasa chalo chuny ok idhi make lweti kama nyaki yienge. So siasa ma Kenya lokore and ginene alliances lokore sate an gima mora mogik lokruok ma siasa to gi siasa madhi mbele ni en ni bang' higni mang'eny ahinya joluo chigni koro winjore ni gidonje e sirikal kendo gikawo kombe manitie mesa ma ipoge gine e kuon mar Kenya. Tadwa na nyis jowa ni power ma kamipoge kuon no chalo mach miyo e bungu ka koyo ng'ich. Kidhi yudo ka jomoko mach e bungu to mondo ibe yud nafas mar bet kanyo mondo iwo bungu nyaka ibed ni be imodo yiendi moro mikelo mondo
mondo chwag majno. So mach ma siasa ma wan go Kenya kae ma especially wach broad based government ni adwa ni mondo encourage jowa ni wamed mana chwake mondo wabed ni wanyalo oye wawinj lietni. Makor ka kori neno ka siasa koro chako chwakore. Siasa chwakore. Yes. Ero kama na inya. Nyakoro ngajonga ngini weche mathoth osebedo kama ka timore pacho ka moko kuom gi bende nitiere koda seyo duto te ma bende obro bedo kwa lose. Bende nitiere wach ma bende nochiwo kuma. Wacho ni jamadara Charles Kahariri nochiwo kuma ne oganda ma pacho ka ma osebedo kata mana ka seyo jatend piny Kenya e rombe mopogore winjo kanyo ni Ruto must go. No wacho ni mano koyud ng'ati ibro bed kikawo ne okang' mager. Bende ang'e ni achiel kuom jod bura ma pacho ka mano Gadhoni wa Mushomba en bende no idwar mar mondo mi ochope nyimo kwach kich nyakoro Mgajwang' ka bende en bende seyo nitiere ni diponi e gwenge mag Kiambu wang'e jatend piny Kenya natimo limbe e gwenge mag Masawa juma mokalo. En bende seyo na nitiere ni samoro en bende rowere manacho ni Ruto must go cha nitiere gima notimo kanyo. Nitiere wach ma bende adaro mar mondo mi awinji kaka Charles Kahariri siema nochiwo ne oganda ma pacho ka kotenre kod Ruto must go. Wanja na bang'e wabro bedo kwa winjo paro magwel mantiere godo. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe alafu mnasema must go, that must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Nyakoro Mgajwang' must go must be done according to the constitution. Agende wantiere gi wakili bro bedo kalerno mathoth. Katika mano Charles Owino hangini sekta mar arita bendi winjo kadisi. Wach ma kamano di wach nang'o ahinya nyako tenre kod neno ma bende jamadar no wacho. Kapok adhi wach jamadar because it is very important and ber mondo wa discuss adwa wacho wach ma wakili owacho about mondo wadonj e sirkal kako ganda mar Luo mondo wati machiegni gi sirkal. Ogendni mamoko inwang'o ka nigatie pogruok kidhi kata kuom Wakamba inwang'o ka samiloso sirkal to jomoko nie Azimio to jomoko nie Kenya Kwanza. So samolos sirkal inwang'o ka interest mar Wakamba is covered accordingly. Kidhir Baloya bende gin divided. But unity marwa mar Luo mar goyo kura kamoro achiel bende important one for purpose mar negotiation. The only thing manyaka wabed go careful ni kik wabed kaka ora mating'o yugi te to dhi godo. Nyaka wami oganda opportunity mar electing leaders manyalo take over from us. We must accept age na sani nyaka accept ni I'm handing over the mantle to my children. Koka prepare nyithinda maber to then kara bro timre nadi bro rochore. Wadwaro that continuity mar community. Gima dwa wacho en ni nitie jomoko within community wa ma gin gi wuoro moro ma very special ni giluoro jowetegi. For example sani nyanwang'o ka ginyalo dhi ma giluor jakom koro ji kaka Owino Nyamori gini kawatemo dhi kuro to no ma ok ng'atwa. How do I cease to be ng'atuta jaluo tan gi dala na Luoland and an gi joma konyo ok wanya bedo community ma wawuor so much and waluoro competition so much makata ka ji owuok e opposition mobiro koro chako tiyo gi sirkal gima ne wa preach kapok owetewa gi obiro ni wadwaro ni mondo ubi mondo wati gi sirkal. Wan ok waluoro competition. Wang'eyo ni wan competent, wang'eyo ni wanyalo compete. Wadwaro ni wati as one family, as a team. Sani nitie opportunities. Adieri makende ji temo wacho democracy. But adieri makende en ni sirkal ka untiere to ung'wenyo better than kuonge sirkal. Then one joluo ne wakwongo bedo number one in everything. Niwinjo kata ka ji wacho niya ni jaluo ema nyiewo sofa maduong', jaluo ema riembo mtoka maduong', jaluo ema odak. Ti Okuyu nigi TV marom gi stadium. Okuyu nigi mtokni madongo dongo. Are you getting me? Gigero udima, meaning ni they are picking from us. Wan mane wakwongo bedo gi proper doctors. Wan wakwongo bedo gi proper advocates, professors. Ing'eyo very well 1952
kane wabedo gi emergency, the only qualified Commonwealth lawyer, Nenargo Iskodek, Majaluo Majagem, and Emano represent Mau Mau. So jogi pick from us. Katamana ber makorosa nenyi Kikuyu nyalo bedo. Go is from us. Gijo Western. Onya bedo ga nice face, but they don't have good shape. But so I say mix kodigi. Owetewa manutiyo railways, manutiyo kure, or mix kodigi. You can now see Nyakikuyu who is round, who has good legs. Are you getting me? So mixing up, jogi are picking from us. And from that, jo Kenya nigi nyiego ma special against Luos. One man wakwongo bedo doctors, one man wakwongo bedo professors. And that calls for reason momio nyakawa unite as a team. But that does not mean ni koro koket gimore mesa ni mok ngatwa. That one must stop. Sasa ni Charles ni noko ganda Luo seriwore koso nango. No. Nilots te wanjo nyiego. To nyiego ni moki hero, for example, kin nyako maber ka kiber kama. Kigero ne kata minu moto ni mano chot. That is what they'll say. Are you getting me? So gimawacho en ni as a community nyakawa shelve nyiego wuoro. Because kanyocha jiyanyo Ruto. Nyamorigo wino ne support Ruto. Koru biro undi. Koru un jog Ruto moloyo. Nikech nani tiere seyo. Are you getting me? Yes. Katamana sani. Chances ni koyudi nyingi a list. Ango miyo no kwanyal apply even for PSS. Because ijano angoni nitie list mar William to nitie list mar jo ODM. And jo ODM ok bi pick ngama no ken ngatgi. Gibro pick jogi. William be koro manyo Luo. Obro impress because ongeyo ni kiseyudo Jacob, kiseyudo Luo 100 what? %. Which as we are supporting 100% because ne okwanyal bedo ni wanyiso Luo ni biure sirkal to koro ka gibiro to wachako bedo gi nyiego. No. Gima important to us enni jowani sirkal. Be with a position or not a position is not withstanding. Because Sani Wandayan minister Kanyathina is qualified and niti opportunity. Obondi Kanyathina. Nanis Ilonganinga Badi has a good position. Kadwaro katagi mori department na adhiire ekonenja jaduong skumana. So we want that unity to continue. Word moro ni ngani ok ngatwano mane mama stop because mane mabro divide. Because chieng moro bad luck because every human being has his end. Nija kom koroti mok nyal or he's not there. Are you getting me? Then what happens? We divide ourselves. We start fighting. So anyway, we mano mondo kora dog. Parano leo kora kapoke donje. Digena no ka Recho gi Nyamuri bende kino wiye. Samoro gin bende wawinja nena ka ponana ne gesero dwaro makamano. Recho mana mapio gi Nyamuri kapok wadhi thoro wach machielo. Ingeo adiera makende ni seche ma party ka party wuok oko ma giketo kata presidential candidate. Ji te dwaro telo. Yeah. To kwang'iyo kaka government osebedo formed, to chale kagima post-election coalitions or this new, like in this case, broad-based, chalo kagima kuro dhano ng'iyo ni oganda koganda mondo wuogoko mondo gimbende gigore ne jogi kata kineno mana bathwa jo Kisii sani. Ineno ka Matiang'i wuok oko, ineno ka Maraga wuok oko. Ang'o momiyo dhano dwaro gigi? Gidwaro gigi nikech giseneno na adiera makende gimomiyo wawuok oko eni wadwaro telo. Tang'o midwaro telo? Wadwaro telo mondo wakel gik mabeyo dala. Omiyo anyalo mana seyo matin gima Charles owacho ni kik wang'ire ni ng'ano manie sirikal en ng'atwa koso ken ng'atwa nikech mane moseinyo ganda Luo. Iwinjo kata ka Sabina Chege wacho gimoro ma jatelo konego wachi ni en ok anyo adhi Western tayudo ka ute makucho gin ute lum, ute lo ma ok dagomb bet kamacha. En nyiero wa kako ganda nikech wasebet oko marango oko mar sirikal. To an gima sebedo ka wacho makata nasewacho the last time I was here. Ni jowa moyudo opportunity. Kamiyudo opportunity no par dala emomiyo imiyo opportunity go eko kikiriti ni Reche mong'eyo Nyamori kae koro ana tudra mana gi Recho. King'e nyathi owadu moro jagweng'u moro kata ng'amo qualify
try mondo unyis jothuru waniango wan go opportunity e sector mantiere godo ni. Ere kaka wanyal leverage on my position kai qualify mondo watimango mondo wambende jo obed mamalo. Charles Endi wacho kaka ndalo machon jolue manonge kaka jomariek te joma ne nigi gik mabeyo. Sani we are being outshined. We are being outshined. Okawacho no wariek ibi wacho ni nyisa central vermo sianda gibe molo mar. Okawacho mano. Okawacho mano. Atemo wacho ni nyaka wangi chien kuma wa aye nyaka wa develop thuchewa gi opportunity manyasa otimre nade omiyo wasani ni kikwa beda joma wuok oko ni mor jalue nango ni pesa nindo Homa Bay ber jalue nango ni stima ni Ugunja oyo ka stima ni Ugunja sani neno ka waziri wuotho kendo miyo ji techni kuonde ka kuonde pokaneno ko biro Nyanza gimomiyo poko biro Nyanza ok ni okodwa biro Nyanza okonyal wuok to bire thuru ni Sharon gwengu kanyo chal nadi leaders mwayiero ka emanyaka dhire manyise ni an ka uriri onge taya bondo onge taya kuonde kamagi naneno ka jo South Sakwa yuak ni wanto taya biro nwa karango aneno ka jo Mwalo Central Sakwa bende yuak ni mama nitiere kuonde mapoko temre nadi podonge mano koro irichwa kaka jotelo wane mwa leverage opportunity momiwa mondo watimango wakel dongruok ko kamano twabusiko wayuaka nango ni jo budget ne loso pesa to tero kanye tero Central angoma moni kelo stima e skunde manitiere nyithindwa bende mondo som mondo seche misomo jo eka to waneno ka joluo kendo temre nadi obiro makoro ting'eny mar jotelo kik wachi ni pesa nindo kata mana Homa Bay to pesa to bomedo nindo Homa Bay to kukia gi mutim gi pesa no pesa bodok ne jomonge gimitimo godo adira makende nyamore ngeni wacho makama bendi mane kolo matin adwa ni mondo join Charles Girech e gima giwacho ni newa mabor kaka Uganda at independence they were in charge of almost everything. Kani di Siasa, to nen Odinga, to Tom Mboya. Kani di professionals, kaka senior na Charles Osewacho. Ne wangi professionals manotelo all sectors. Kani di ohala, teni yudo ni jo luo be mane jo ohala motegno. Iwacho ni Kenyatta no kuongo neno kaka jo piny nyalo riwore mondo tim ohala kobiro limo Ramogi e duka maseno mar Luo Thrift and Trading Corporation and kanyo emano sume rieko manodok go magichako gema tiyudo ka over the years wasedok piny opportunity manie sirikal wasebedo ni dier marwa osemedore moloyo ogedeni moko and so on and so forth. So jo Israel ndalo moko kano chopo kamoro ni luongo ni ginene ni kane gidugo gichopo Jerusalem bang' lweny mane gigore gi jo Palestine. Ne giwacho ni ne ng'ato ne nitie ni Moshe Dayan nowacho ni we have reached the holy of the holiest the holiest of the holy places of Israel never to depart again. And the truth ni pok gia kanyo nyaka. So for Joluo we have reached Kamane Wantie in 1963. Ni jowa ni serikal, omiwa treasury, omiwa energy, wangi PS ma internal security, and then other key opportunities. Gima watin, anyone omed mana sikore serikal. Gima wanyalo yudo mwatino ne jothurwa sani watem mondo wayud mondo watem ne jothurwa sani. But kik ng'ato wuondwa ni wachako wuge serikal ni wadhi laro telo gioko wasetemo laro telo gioko igni mang'eny to setamore nitie wach mane wacho ga ni ka Jaramogi no wuge telo to kokalo Nyakach to yudo wuon kere wuon kere penye to Jaramogi mibiro ni wuke telo to ibiro gi bonde ya abunda awene Kenyatta to bibiro gi bengi maduong' ni bengi be awene Kenyatta penye ni Jaramogi iluto jolue na mataro no wasebete kumi gini prabich wayudo thuolo mar donjo kama pesa nitie ma bengi maduong' nitie cha treasury ng'ato ema nitie kama bonde ma internal security nitie jowa ema nitie kata bet matek manade ni kata jolang'o ema diwe President William Ruto to joluo konego weye
wane mwabro siko kode ene mwabro ngado kode lokacha ene machieng etiende ka ema wuod luo moro kata nyaluo moro chieng ne dongi madonje telo. Nikech ang'eni penjo maduong' ma ng'ato nyalo bedo godo ni kata bed ni wantiere gi jotelo madito ma kamago, ang'eni gin jotelo mago ma serve nation, wacho ni piny Kenya. Wan kaka joluo kapo nono ok wayudo kata mana pok moro amora, mano nyiso nang'o? Ano ka Charles. Sharon, nitie gima dwa nyiso wakil. Ok wanyal insist ni nyaka wabed e sirkal. Wabet e sirkal with a purpose. Ko opportunity arise, ni ng'ato wanyalo bedo president kata kiny, wakawa. Mano an ok anyal dagi. Because ang'eyo, an kata ka ayudo nothing, I think ni ase ngirora manyalo survive whether tiyo ne piny owacho or not. To ka nyamodi oyudo, I've told you, ka nyamodi, koyudo gimoro nyamodi, to nyalo konyo wuoda, not because of anything, because wan gi personal relation. To ka nyakwaro wiye oyudo, bende I can get something. Gima wan wadwaro any community must be in place. To bende, nyamodi negotiations gi. Like for example, an nyocha ne bed ni owit kijana matin miluongo ni Raymond. Tabe I would easily have just gone home. Because mano in a key position. Wahidwa mienga. Gimwa sayudo kwanya weyo. Gimana nyisi ni ng'atwa, ni mok ng'atwa cha. Cannot happen. Ng'eyo, kako molo en ng'atwa. And nyocha in a very crucial position. So that wisdom, marwe kanyono, is very important to us as a community. You know, ka prison nyocha ne walalo commissioner mar prison. Modhi. Koro waongego. Koro sani ndiko ji, as much as ibona ng'oko ndiki ni ndiko ji 4,000, to maybe pap jibro dhi moromo, but nitie moko mabende nitie kaka nitie. Iwinjo? To ka ng'atu ni kanyo, and mane momiyo awacho ni nyaka wa continue negotiating gi sirkal. Iwacho gima very important. Ni Rigathi nogo koko. Ni jogi dwa riembo jowa mondo ket jo ODM. Mi neno ka buok moro chal ni no bete nwa joma no expect ni bro dhi okotimre nadi okodhi omiyo thura nyaka wa move as a community gimana dagi and discrimination ni ng'ani ok en ng'atwa wan nyithi ng'ata achiel nyaka wabed together and nyaka wa understand ni people need to air their opinion collectively to koro gima timore en ni kopono opportunity no wuok kind wakawa. Tingeni gima penjo mabende ringo to kamwadhi onge mane moko wanyal accept. Tingeni gima penjo mabende ko nchore mna kudwa kama kare ngane ok ng'atwa mano to kodwa. To koro jowage mwache ni gin jotelo mabende koro semilemo madito ditoge. Ang'eni gitiyo ne oganda duto te. Yes. Mano mapacho ka wan kaka oganda maluo wacho ni wan privilege. Ere ber mane mabende jolubre bedo kayudo. Adwa ni mondo no wawa tie kodi asto gi wach. Okay. Sirkal tiyo gi gimiluongo ni budget. Kanyo cha jogi obiro ne ginongo ka budget moro cha osetimore. Sani ema koro itimo budget and then very strategic mondo ne wabed gi jakom mar budget koa korwa e bunge. Omiyo going forward from now, nwach sirkal tiyo gi budget, going forward from now, given ni wan gi jakom mar budget moa korwa, niwinjo ka ji ywak ne ng'ama ncho jakom mar budget notero gik moko dalagi ing'eni en gima dhigo to se mana dhigo it will never be rubbed and it will be very difficult mondo ine kowe thurgi kucha kata obi mana gi chama mar pakni iwinjo omiyo what we are saying en ni onge kaka no piyo gini nyalo bire sirkal to same week wache chako neno changes no ok wanyal changes bro mana betie ka wan gi strategy nwach kata mana procurement plan no set team everything no set team koro konyal biro ko biro to implement what is there but going forward wadwa neno gima gitimore an very like ni wach no senyisa ni tie part of Gotnanga Ugenya maonge stima obotero na transformer hiyo next week and that will be very good for us yes so an gima nya wacho en ni wabeduru strategic and don't expect too much emomiyo nchi neno ka strategically jako mingeno osebete sirkande gi mang'eny and ong'eyo what can be done and we can look back thurgi nyako neno kinya dhi e chon
nen chuodho ma ok inyal dhi iseri mana gi okoro chieng' moteri kuro en koro wuoyi bero kinyal weyo but en chuodho but sani kidhi Rarieda as a whole it's well tarmacked, is well done and gigi nigi history margi kaka ne gitimore nadi ne gibiro omiyo wa expect but what one get new budget we expect in this financial year coming and then the other financial year will do well but okwabe restrict community ni beduru ka but wabro request gi ni wangi mbele yes adiera makene kichake ni budget mano mar recommenda mar higa mar 2024 to chiegni rumo dwe mar auchiel ka wabro bedo kwa donje budget manyien tangini recho jotendo bedi bro bedi kipimo gi moko sani makoro seyo iseyo godo ndindi nyoro nose bedo kada mana kaloso thuregi mo penyi ne tandi to koro bro timango e kini mabende koro en jakom mano mar budget mana kaka Charles wacho and mane gima nadwacho ni ng'eny gik matimre mineno ka timre thuchegi gigi ok timre to nikech ndini nyoro ne en chair mar budget ineno gimakre kaka jotelo moganda no to giwacho niya gima kamae adwa notimre nade adwaro no ochopi e budget koro gidhi through that line ministries ging'eyo ni mondo osiptal makama oger mondo gima kama otimre nitie jotend mwaketo koro gi ensure ni gigi ochope budget sani it is the budget cycle chana neno ka ilongo this MP ma in charge ni echa wasechako the estimates wadhi tero gine bunge mondo ginenia wawacho nango ango ma wadoro no time Kenya ka to seche mokel gigi to kine kandara mabondo Leunda Road mabende we were privileged ni rais masani oyao diria to podo onge budget onego bedni ochanda question nango momiyo gini rais osebiro yae mokwongo seyawe en gimi kete budget ok timre ang'o momiyo okotimre koro en jukumu mag jotendwa moyier masani gi ensure ni atandi ok bing'eyo nang'o ma ndara mar Rarieda chonyo okethre mana kapono kalo ok obing'e gima timre Migori omiyo nyaka wa make sure ni waketo jotendwa accountable wadhiro gi mwanyisgi ni gima kama nyaka timre nadi nyaka timre wadwa neno ni gini obedo reflected e budget mondo eka koro kipush ni gini no kale budget opoko tim to koro mbadi yude yo mayot ni gini no sekadhi bende wanyadhire pesa mondo timre nadi mondo timre to ka gimoro is outside the budget to onge kaka ang ne katene mokanonu pesa ang obi mondo time nadi otim jatelo no wacho ni they were sending some money magi chako an institution I think that was in Kanomar fish something yeah Kabonyo Kanyagwala project no chopo kanye be wanyalo ensure ni allocations kapod nitiere even in this new financial year koro en jukumu mag jotendwa ma projects gi nie thuchegi kikwariti niya ineno ka jatelo Charles Owino wacho ni osetudre gango gi waziri Opiyo Wandayi mondo timango mondo kel ama nyalo nyisi adira makena asetudra kode mondo ntiende kuonde madwaro timango okel nwa stima iti timango kaka jatelo magweng mondo wang'inango ni gik mwadwaro gieki ochopo kare ndindi nyoro okne kaka gik moko to so e budget niya dhi kony Kirinyaga jo Kirinyaga nyaka bed no wuoyo kode ni gima kama seche ma une committee cha please ensure ni gigo magiendi bendo kare ero kama nyaka poko ko yo matin nyamurin benda wicho paro michiwo kotenre kod man no an ariwora kod gi e paro ni watem gima wanyalo mondo jowa moseyudo thuolo mar bete offices to gi committees ma make decisions go mondo walos kodgi wadung dhoudi mondo gik moko odhi dala adwa na anyis Recho ni Kabonyo dhi mbele tingni sani tiyo kanyo sawa and emomiyo nyaka wabed gi confidence ni jomoko wacho ni president wacho gik moko to kochopo to gigo ok tim but in reality projects mag serikal kata ka president obiro launche nitie procurement process nitie for instance mar Kabonyo ne en gima nitimo gi donor fund ne nitie process ma nyaka gitim gi donor fund finally project ni nyocho sechopo ma tich tire kidhi Kabonyo sani ero kama na inya nyakorum go jonga no kanyo sangwe no seromo manu marokinyi hinyisa kanyo na kayo matin ote magi benda neno ote mabende medo somo e mbui magwa magoganda kayo matin waduogi mathoth bende wapima na ka piny Kenya ringo ahinya nyako tenre kod okenge mopogre hikni mabor
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, home of discount. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chuny ji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Solo mitena chaka duogo kendo Nigini ringe emba chaka duogo kendo Ayo Golo mitena chaka duogo Amosa utejo kanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka skiza tune mari, idio mana *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jotumbe duto. Gini kendo wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Chutho kaluwore kod okenge mag siasa kaka oganda omaka luo wachunga e ratila machal nade. Kata kamano motelo Charles na penji wach mabende Jamadar nochiwo siem ne oganda mapachoka mabendo sebedo kaguko koni Ruto must go. Jamadar Kahariri nowacho ni okang' makamano kotenore kod pen chike mapachoka to Charles ang'eni sebedo sector mano mar arita kuom thuolo malach. Wach makamano dwach nang'o? Ingeni atimo marach kabisa niwach wuodwa e otho.
miluongo noduor manyocha aid mar jakom to okwatimo kuyo mare be okwaoro condolence mano wuod Leonida Wahongo manyadalawa mawatna so ing'ena an very like wach aid mar jakom udwaya jakom wuon bo mera wan nyikwa Dimo Biero mano onyuolo ng'ong'a gi Dan wawuoro ndego and mane momiyo an ka gimoro timore ka Raila kata ka an oko tawinjo maber niwach pod nyithinda will eat whether I'm inside or outside. An aga koko gi oko omiyo I wish to pass my sincere condolences mondo Nyasaye orit chuny oduor kama ber. I wish he would live longer. He was still young. Wach mar Kahariri en jatend lweny, en ye chief of defense forces. To Hariri owacho ne jo Kenya niya, ne uyiero president constitutionally through kura. Koro kunyal chako go koko e kor tich ni must go. Kugole constitutionally. Meaning no nyiso jo Kenya niya, rituru mondo sayiero chop kanitie ng'amok mor gi jatelo to gigolo. To chako wacho ni gin gi defend government of the day. Omiyo ka jo Kenya omiyo gi a different president through democracy, through the vote, then gibro timo ang'o? Gibro support that president. But seemingly joma ni opposition or joma feel ni ingen jomoko kara no formo government ni giruto mondo gibi gi match gi mechi gi kwel iwinjo, which should not be the case. Okoro bed ni u form government with an intention mar loro ne jomoko kwalo jomoko one victims mage. Anyalo paro ndalo moko no hadhi timo penj moro kamoro to kwasetimo maber to waneno ko yier ng'ato makata mana penj no noko tim be en momo kinya winjo kata gima timo. So mage gik ma jo Kenya ok timre nani, wan gi live experiences mag those kind of behavior. So gima ka Hariri owacho en gima owuok from leadership mar lweny, because nitie mana one alternative ni kok unyal run government too properly, then otemo nyiso unu nyalo dhi direction ma pinje moko sedhie Africa ka. King'iyo Sudan up to now pok gibedo stable nyaka ncha gichak gore, and you know what is going on. King'iyo kramna South Sudan mane wa celebrate owete gore ma witre kucho. Ing'eyo lweny matimore e kind jalup ker makuro gi ker makuro to gino wete adi achiel iwinjo. Mane momiyo nchi neno ka nioro jaluo wadgi mondo odhi otemo wuo kodgi mondo otimre nadi mondo theggi. Omiyo gima ka Hariri wacho ok en siasa. Gima ka Hariri wacho en giving direction as required gi ng'ama jatelo mochung' ne lweny, because en ma en gi bunde, en ma en gi jalweny. Ang'wa nyalo tame nyiso president chakre kawuono gin president donge pinje moko osetimo. To is a gentleman, jolweny mawar highly professional. Makoro nyako nyis chung' mare. Yes, it's important mondo nyis jo piny ni gimutemo timo ni. Ing'e seche moko jogo paro niya ni ka en jarabuon to maybe onyalo konyogi e ketho sirkal, but they are highly professional. Iwinjo kowacho ni no, kudwa golo this song must stop because one can number of things that are supposed to be done. Ne nitie gima ne Nyamero wacho kae about projects. Ing'e ni kane Uhuru gi Raila giwuok e sirkal, ne wan gi very important projects mane dhi konyo even flooding manyando mane en skoru koin soin kidhi tinwang'o ko onge budget. Ne wan gi ndara mane oseketie nyaka ji mawuok Muoroni kabiro Miwani kabiro junction malo Kisumo kaka Mega Road kacha iwinjo. Ne wan gi yo mowuok Mbita kadhi Magunga kadhi Sori ma kor gi Mbadi. Ne wan gi yo moa Bondo madhi Nyang'oma madhi Lihunda and many others manyocha onge budget. And mage gik makoro wacho ni wabeduru mos, sirkal noselu o nosebedo formed, and kancha jogi dwaro support mondo sirkal obed stable, mondo sirkal kik podhi, because sirkal ni kopodho to podho kodwa wate.
Sharon idong higni matin e piny ni kigoyo mathematics adong higni matin ok onyiso ni bro tho. The moment nitie higa moro ma kisechopo kata ka kori ngima to nitie gik piny mang'eny mok inyal enjoy. Kata chiemo ni winjo ka nyamodi wacho ni kelo nigi chiemo e duol to wuon gi chamo matin. Babu nok cham matin nwach ne en generous. Nok cham matin because now age ne no ko allow e chiemo manade mang'eny. Koro weyo ne nyithindo mondo timango mondo chiem. Omiyo gima Kariri owacho is in order, and I want to add on something apart from Kariri. Ndenjo ka jigo koko ni ang'o manene Inspector General odhi timo Kanja odhi timo Mount Kenya. Kanja e jatend police. Police ok gin jolweny. Police timo internal security. Police manindo gi president state house. Police mantie presidential escort commander. Ma Kanja no imo nominate that presidential escort commander. Jogi te kidhi e gweng. OCS dhi e baraza mar chief. OSPD dhi e baraza. Regional commander bedo gi governor e meeting achiel. Amo miyo jo Kenya ok dwar ni mondo president owuoth gi inspector general kodhi inspect projects. Monyalo kara penjo inspector general ni awinjo ni wach kong'o pod ng'eny central ka. What are you doing about it? Sasa dani make mana gi kanyo nikech ang'ini bende kotenre kod chik to bende wach ang'o ber ni wantiere gi wakili kae nikech ang'ini Kanja bende nantiere Nyeri. Ang'eni wakili bro bedo ka nyiso nikech Kariri jamadar an obila. Let me tell you. And obro nyisa ka nitie gima chik wacho. Kanja emo chung ne internal security of the country. Iwinjo en inspector general ok en jalweny. Kanja nyalo dhi e meeting mora mar president. Kendo president nyalo chunge e meeting no manyise ni gima kama timore. Sani ka gidhi North Rift kata Turkana. Orbe no dhi gi Kanja kata kodhi Mandera. Openjo Kanja ni nyisa rejo Mandera gi gima timore. In mami tij security. Ngeni jopiny bende dwaro mar mondo mi winji nikech LSK bende nogolo nyaka siema moro. Where the LSK is activism. Winjan man police. Iwinjo. It's activism. But nyamodi ja LSK bro nyisowa. Koponi nitie chik moro matamo inspector general wuotho kod president. Makama kaka mana ng'e nyamori bro bedo kidwoko. Kata kamano hinyisa mar mondo mi adhi e county mano ma Migori Nyakorom Gajwang' na nyisi ni ODM bende dhi nyime gi yiero mage mago mag gwenge. Gisani hatudra gi jafwambo marwa George Juma. Inyalo mana nyiswa ni nitiere kar chung' od bura mane tenang'o matimore kar chung' ma od bura mintiere kaluwore kod yiero mar ODM e od buche mopogore opogore. Erokamano Sharon, county Migori wachiwo makare ka bende ing'e chieng' ma kawuono yiero mar ODM ochope e sub counties kama bende chieng' mondo bende chakore kar saa 4 mano dakika machuok ochakore sama chal kod mae ka bende pok wachopo kama onego goyo ombulu. Kata kamano waringo mar yudo jogo bende koro tayo yiero ni mar ODM e county ma Migori mar ng'iyo ni to chenro osegik kanye, ywak osebedo makoni kod kocha, ere kaka gitieko ywak gi to ere kaka giketo kenge makare ni yiero mar ODM ma bende timo ni koro dhano bedo kod yie kata jogo bende koro idhi mi thuolo mar bedo delegates obed mago bende koro yier kod jokanyo mag ODM e county ma Migori. Adana achiel miya thuolo mondo koro awuo kod achiel kuom coordinators ma bende tayo yiero ni mar ng'iyo to wagi kanye to warie kanye to joma nigi ywak itieko ywak gi nang'o e yiero ni mar ODM. Wachak kodi jakibiro kama umbe kunyalo biro machiegni kama. King'iyo kacha mokwongo adwa ni kuongi iyangri ne jowinjowa ne to sani lemo mane mimako e chenro ni mar yiero mar ODM e kaunti ma Migori. Erokamano George, an gi nyinga iluonga ni Jakomenda. An achiel kuom coordinators ma Migori election mar ODM. And ne wachako gini chakre last year dwe mar adek kane party o announce ne obro dhi e grassroots mondo mi elect leaders manyalo telo ne party e grassroots nikech gi devolve that leadership mondo mi party obed gi strength, pyramid going upwards. Koro sani wasea e polling units nyo watimo mar wards kawuono seche mowuoye kod Ramogi ni wadhi timo mar sub counties ma in constituencies. Nyoro yiero manyo timore, all delegates manyo yier nyoro manyo qualify to join in respective clusters or groups nyo yiero mainstream or jo piny ma jo party moero party nyo yiero mainstream their respective wards. Aye gi yiero women representatives, gi yiero youth representatives, aye gi yiero persons with disability. Koro mago are the people ma waluongo ni delegates madhi chokore sani koriwo all the county the wards mantiere kaka kwa dhi Suna East wan gi 4, kwa dhi Rongo wan gi 4,
kawadhi Uriri gin 5, kawadhi Nyatike gin 7, kawadhi Kuria gin 7, kawadhi Kuria East. There are several. So otimore kamora mora masama wawuoye koduni all the returning officers called polling units or polling station or clerks gin ready mondo magichak conducting this election. Ka aketi matin kanye iwacho ni chiendo dhi makare usechopo e polling ka uno dhi sub counties kata constituency wasewinjo ka nitie ywak matin kaka Sona West okang'ene ywak gi utieko gi nang'o jomanye ywak e kar ward level sani wadhi yire sub counties ere kaka wadhi sub counties ka ywak pod nitiere. Dang waer mondo mi kaka one team matimo coordination mar this election on behalf of the Orange Democratic Movement dang waher mondo mi wakwa johera ma party duto manyo chakore kendo dhi polling centers motimo yiero every election. Bwana Juma, every election nyaka bedie gi losers and winners, and okoningo wabed busy bodies makoro wachako bedo crying babies at the same time nikech nyok ayudo kura momiyo nyalo bede position manyocha nagombo. Ka ok iyudo position to podi ja ODM moero ODM yeye muditi gi jogo bende mano yudo position nikech it's only one person per post. Ok wanyal bede post mar chairman waduto kata secretary waduto, koro jogo manyo dwaro mondo mi gibedi e position mok nyo giyudo giyie mondo mi gijoin. Wang'eyo ni Suna West nyo nitiere Kukru Kakra tok mana nyoro no kende chakre ne wa team grassroots election, and it is in record ni jogo mane ok oyudo fair play no dhi mo appeal mane gibedo hard in the tribunal made a decision mane nitie gimiluongo ni harmonization in Suna West. That harmonization went on with the parties concerned, people who are actually grumbling mane complain ne omigi opportunity no magibedo hard my decision was made. Koro kang'eyo ni that complaint is still being advanced with the same persons or it is from a different person. Katieko kodi beditie joma bede koro chwalo ywak moro madieri ma bende ong'iyo koso nyaka sama wueni ward watieko wachne wanang'iyo sub county. Ward and water under the bridge, and anyalo luo ni ward sani en pi mosekale daraja makuru sani ni Lake Victoria. Ok wawuoye ward sama wawuoye koduni. Wawuoye wach mar constituency, and it is all system go from Timaru to Maram, from Ogwedhi to Sori. Onge gimachielo mochung, your party are really geared to go and give credible result in this election. Magedi yere jogo magi feel ni can deliver, can bring popularity of the party, and can really toe the line of call for a change of governance and government. We malongo ni ODM, dream marwa, and it is wired in our bloodstream as ODM. It is go take power. Wamida ke machuoking yo kata ini mengamo gik chakna gi nyingi yiero mar ODM osebedo kadhi nyime ywak ni koni jomoko be nyiero ni koni un kaka jachalo referee makoro ne diere ka ere ka kono ne ji yoko ng'ani oko ywak to ng'ani boko ywak to winjruok obedo makare e kind jo ODM samuti moyiero. Erokamano an Walter Onyango Dago ama achiel kuom CEC ma Migori County ka an jakom mar coordinating team watiyo kaka team. Kadwoko penjo nino machiek watemo maber mano wachiko chenro duto mag yiero modhi kare jowa mano chung'nwa e yiero ma en returning officer, presiding officer gi clerk emane entitled to bring back the report to giduto e ward duto ne gikelwa report no tim yiero ka ng'ato ne nitiere gi ywak ni ok noyudo fairness to nitie chenro mar chama within 24 hours at a fee michulo kaito idhi tribunal tiwinjo case ni to be resolved. One kaka the county coordinating committee wa onge gi role mar timo any amendment or any dispute resolution e kind joma no chung gi joma no yombi. Mano wawacho ne jopiny mondo ging'e ma gima notimore e polling unit mora mora one day report to the national office. In gi penjo machielo atieko kodi erokamano ahinya kinyalo winjo mago coordinators mabende ochung' ne tayo yiero mar ODM
ka bende giwacho ni giseketo kigi makare. Geno gi en ni yiero ni budhi makare, joma nitie kod ywak ma koni kod kochacha bende koro omi thuolo ma ginyalo chwalo ywak gi kama owinjore mondo koro owinjgi. Ka bende kwa wuok ka koro wadhi kuonde bende time yiero ni mar ng'iyo ni to chenro ma kawuono dhi nade e sub counties duto e kaunti ma Migori. George Juma achiel kintiere county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono ODM timo yiero mage e duond iwacho ni constituencies kar chung' od bura mopogore opogore duto te wabro bedo kwaluoni. Kapok wiyo wili bende gi chenro mabende nwadhi godo nyime, ang'e ni wakili Narwaki Charles utiko gi tago maliet nowacho kanyo ni polis ong'e kaka obila sekta mar obila itayo. Chik to wacho ang'o nikech wang'e ni piny Kenya bende itayowa kod pend chike ma pacho kae. Ing'e ni police, national intelligence, to gi jo army manyocha iwuoyo kuom gigi. Gitegi nigi chik manyiso tich monego bed ni gitiyo. Standing orders. To chikegi gima duong' kabisa en ni gi make sure ni kwe nitie Kenya. Nitie law and order. Kenya is secure. Okay, whether from external kata internal threats. And making sure ni Kenya ni secure, oken mana tingo bonde to gi gorruok gi jokuoge kata gorruok gi jopiny marayot. It also involves engaging jopiny, okay? And engaging jopiny, kama jopiny nitie manyalo bedo engage the leadership mar security at level mar IG gi level mar Director General mar Intelligence, to gi level mar the CDF. Onego bed ni gi engage at the level mar the leadership of the country. The leadership of the country and president. Ka president is preaching peace, president is sending that message of bringing people together. That is one thing that contributes towards that. The other thing, ka gineno gimoro katimore koa kocha, manyalo kelo rochruok mar kwe, to it is incumbent upon them to warn jo Kenya ni gimutimo ni en gima nyalo ketho jo Kenya, nikech jomineno ka koro blame police gi jo intelligence gi jo army gi emane June last year ne blame jo intelligence ni to jo intelligence ne ni kanye dak ne gi nyiso jo Kenya, dak ne gi nyiso president gi government ni wadhi bedo gi koko machal kama ma ji nyalo thoe. Okay, so iwacho ni kibedo warned, tibedo prepared. Okay, jo Kenya should be prepared ni kawaweyo tungni ma bedo incited ni must go ni to okwanyiso nyithindwa ni gini oken gima dwa konyo Kenya, gini en incitement mar siasa. An kane gir jenzini otimore June last year, to an gi nyithindo ariyo manie university Nairobi ka. Nabiro Nairobi ka maluongo gi mabedo korgi piny. Mawinjo penjo gi ni to un gini unene nang'o? To ginyisa pachgi. Tanyiso ni gini kaka nene an asebede activism. Ma oken gima organic ma ji wacho ni ji owuok to chako koko. Gini nitie joma opange because onge for instance ka penji Sharon nito gine Kenya ka. En kambi mane manufacture gal flags. Mano ikore ni one day in June 25th wabro need mondo waus flags chigni 10,000. Okay? Nowhere. So it therefore means somebody planned it, modir printer, muiso printer ni chieng makama los noru flags marom kama. Kech wapango gini. King'io pesa mano tiyo in the process of organizing that thing, pesa no somewhere. Okay? And the intelligence in Yiswani, ni definitely there was information ni jomoko no infiltrate gino. Kine no kata kuko sanima di mar keni ni Ruto must go ni. King'ie malongo, tiro ni kuonde motimore. Ng'ato nyodhi mo inside. For instance, jomoko wacho ni no chakore spontaneously a stadium. But the reality, ni kani di stadium no tiro kani nitie bath stadium kama ne nitie bana. To bas kuonde mane koko no chakore ne en kuma jomoko no di mobilize mo bete. That is why kane jogoro gocho gi jo FC no kiwinjo koko.
because jogo did not mobilize Dong for that samoro wacho party. ni nikech jatend piny Kenya daune no kano yuoro nyasi makamano mana piny Kenya tugo gi Gabon. No. President no biro bang'e kako koni osetimore. In fact, sama president ti koro koko ne onge. Koso mi wacho ni mobilizers no ng'e ni mobilizers. No. The mobilizers they used forums mag timo gini. The strategic tactics ma jogi notiyo go June 25th 2024 gir Gen Z cha to gembe ma gitiyo go sani. Giboro from a documentary. I spent a lot of years in activism. A documentary manotigo a strategy manotigo kanigoro gis Slobodan Milosevic in Serbia. And what happened there, and any manakaka one bene jogi nyo mobilize nyithindo to geto mbele. Kucho bene gidhi mobilize university students to geto mbele. Mak ka police go nyathi gi bunde tiwacho ni gigo mana nyithindo. But joma pango gino to nie tokgi. Makoro wakili adiera makende ni onge pende chike makoro wacho ni ok oyie ne jamadar kata mano ngai marobila. Gima ne problem nyalo bede. Ing'eyo president mar LSK en nyaluo. And so wa support kaka kinde ma joluo mondo succeed. Kech en achiel kuom kombe makoro iwacho ni joluo kao a national level. To an asenyise ka chieng' moro budho yuda mabete bathe to kendo pod abiro nyise ni a level ma bede chairman president mar LSK no komno en kombo siasa. King'iyo presidents mag LSK nyaka nene gikawo ga political positions. Paul Muite ne kanyo and so many others. Onego penjere sama pok okelne gimoro no go sei mondo tene press. Nito gima timoni politically or push interest majo mage. Okay? Because I know, for instance, ni wan kaka okinde majoluo ng'enywa support wach ma broad based government ni, ng'enywa dwaro stability mar Kenya, ng'enywa dwaro ni wang'iyane gik ma jowa nyalo yudo mondo oter ne jothurwa. Ero kama na inya wakili adwaro mar mondo mi mak parono gi kanya ng'eni kon waduogo bende wan walose kotende kod wache mago magarita recho director mnanyisa ni wadhi mana Kisumo matin kasto waduogo mar mondo mi awich pachi ne kon ngajo ang'i nyisa kanyo ni Millicent bende oseikore mano mar nyiso kaka yiero dhi nyime kama entiere. Millicent nyalo mana nyiso ni intiere kar chung'od bura machal nade nikech ang'eni kiny makawuono ODM timo yiere constituencies nyalo mana kawe gi kanya. Ero kamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok apis mar ODM kaunti ma Kisumu kaendi kuma kar chung' od bura ma Kisumu Central dhi nyime kod timo yiero magi kaka wuono kar chung' od buche abiriyo mani Kisumu kaendi dhi nyime kod yiero makamagi ka wachako kod kar chung' od bura niendi mar Kisumu Central. An kaendi kod jokanyo mag ODM, jogo mani oseyier kaachiel kod jotelo mopogore opogore ma bende wadwa ni wambek ginyiswa ni to odiochieng' ma kawuono ang'o ma gigeno mondo otimre, to bende ne gisebedo e winjruok kotenore kod list kata nyinge kata jogo mane giyiero nyocha chieng' mane yiero makamagi ochakore. Machiegni abo chako kodi king'iyo kacha chakna gi nyingi mondo lerani to kawuono weche chalo nade, usechopo kanye kod yiero makamagi to e Kisumu Central kaegi bende nusebedo e winjruok kod jopiny kaachiel kod jokanyo mag ODM ne jogo mane oseyier. Erokamano ahinya, an iluonga ni Saya Onyango, an achiel kuom jo Kisumu Central officials ka. Mokwongo wagone Jehova Nyasaye erokamano kod chama nikech duto wasebedo gi kwe kanyocha nwachako e polling station manyocha wasetimo mar ward kendo nyo wase confirm ni jogo manyocha wayiero duto oseyudo line makare. Koro kawuono wan ka e wach mar yiero Kisumu Central Constituency Office. Nyocha nwawacho ni ward ka ward nigi haki mar mondo obed represented e constituency. Omiyo waweyo ne wards thuolo mondo gimiwa candidates kaeto wabiro bedo ka mondo koro wawuo e consensus, wawinjre kaeto waketo ji e kuonde mowinjore. Omiyo sama wantie ni mane gima koro kelo waka kendo wapango ni ka Nyasaye yie to wayiere maber through consensus. Kech party nyocha wacho ni onge kura watime consensus. Wan gi migepni ang'wen ka, wan gi migawo mar jogo ma mong'ol, wan gi migawo mar the executive, wan gi migawo mar mine kendo wan gi migawo mar yudhe. Duto wabiro bedo piny sani kaeto wabedo piny wayierre wawacho maber kaeto watieko maber.
Erokamano. Machiegni kaka achiel kuom jogo modak kod ng'ol wayudo ni thothne sama itimo ga yiero makamagi to ok ubed ga achiel kuomgi. Wang'ni aneno ka ubedo included. Inyalo wacho ang'o cha gi nying? Mokwongo agone chama mar ODM erokamano kuom chenro machal kama. Mokwongo waneno ni for the first time inclusion ochako at the grassroots level kama persons with disability obedo involved. Waneno ka ochake ward level wan gi persons with disability league ma giyerore gi wegi ma ng'ato ok ochiwo nying, but persons with disability mo identify jok manyalo tiyo kodgi ward level ma dhi nyaka central constituency level. Omiyo waduoko ne party erokamano, and we are still expecting the persons with disability at all levels dhi bedo included. Iluonga ni Nick Makondwat. Erokamano ahinya Nick, asante. Machiegni elo rowere nyalo wacho. Erokamano on behalf of rowere, gima wanyalo wacho, wanyalo kwayo rowere ni mondo gijoin party mar ODM mang'eny kaka nyalore. Giseneno gima party timo mar ODM, ma party moro recognize miluongo ni youth e Kenya mzima. To gima be wakwayo maduong' kabisa ni sama watimo weche wa mag yiero gi, watimo gi kwe makende. Ageno ni useneno ni nyaka wachaki yiero e Kenya mzima, Kisumu chal ka gima kawo namba. Nikech gikwa watimo through consensus. Wabet piny to wang'iyo ni gigi dhi nade to mane mwatimo. To kaka wachi gi samwa wuoye ni yudhe ma wuok e level mar ward manyo seyier gibe kawuono gikelo joge ka imiyiero e level mamalo. Nikech party ochiwo nafas ne youth achiel mabe donjo mondo yale constituency. Ma weche mag yudhe ne mowinjo to ridore godo piny mondo yudhe ng'e gima dhi mbele party marwa mar ODM. Nikech ODM gi kaka wawuoyo kawuono en party maduong' kabisa e Kenya ka, to wan gi geno ni bang' ma wadwa chako watimo kendo mass recruitment mar members mondo party mar ODM obed gi namba maduong' kabisa. Dholuo luongo ni namba malajre. Wadwaro namba malajre e party mar ODM. Erokamano ahinya. Kaka jachung' ne mine inyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono, ang'o mugeno yiero kaka osebedo ka timore, bende pachi chalo nade? An Florence Awino Lango, an jachung' mar mine e sub-county ka, to yiero ma wan go ni okelo wards 6 kaendi mondo obi oyier jochung' margi e constituency ka. Koro women ni ka kare mowuok e ward ka ward wan ka, kendo an gi geno ni Nyasaye wang' notelnwa kendo wabro yiero maber through consensus maka ang' watieko maber odhi gon Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Jatelo, kaka jatenda neno ka in ng'ama ose chamo chumvi modhuro, inyalo wacho ang'o koteno kod yiero madhi nyime e ODM kama koni ngi ja kamera cha? Erokamano, nyinga en Joseph Ogambo Piyo, an jakom mar Kaloleni Saurimwe Ward. Wasebedo gi yiero gi tudruok maber ahinya. Kaloleni Saurimwe onge koko nyaka koro wachope ODM. To an ka nyalo wacho ODM e party mara ma kong'ol remba, to remba ni ODM nyaka sani. ODM otegno. Koro kapok idhi kuonde moko e yiero ni wayudo ni koko moko achiel ariyo adek osenene. Aka jalno ma osebudhe pe, ang'o minyalo nyiso jokanyo kotenore kod yiero ma kamagi sama gibiro winjo tagi yo machalo nade? Wan gi kwe. Wan gi kwe ahinya e Kisumu Central wakaeni. E bwo jatendwa Oron. Wan gi kwe maber ahinya, waonge koko. Koko moseneno kuonde moko, mago joma wuok e party mamoko dwano kethnwa party wa mar ODM. Kamano. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano. An iluonga ni George Nayo. An ODM chairman Kondele Republic. Gima dwa wacho ni kawuono wan ga very important day. Nikech wadwa yiero jowa matelonwa e Kisumu Central Branch party wa mar ODM. Nyicha watimo election mar wards and it was very successful. Ne waneno kaka jowa handle themselves and we really appreciate under the leadership mar our current chairman Mr. Mewa Adui Kanga nyo control maber kabisa. Can I believe ni mano timore e yiero madhieni wan gi wards 6 within Kisumu Central. Wan gi Kondele Republic, wan gi Migosi,
wan gi Nyalenda B, wan gi Railways, wan gi Market Milimani, to gi Kaloleni Sarumoyo. Mage wards madhi yiero kawuono, to wan kaka jomohero chama ne wasebet piny kendo wawinjore kaka wadhi tiyo, ma at the end of it we believe ni gima dhi wuok mopogore gi mane wase discuss onge, nikech nong'iswa ni wan gi only two ways mar timo election. Wanyalo bedo consensus kata wating'o bat. Koro magi e two method modhi tiyo godo e election mwabiro ni. Otherwise, thank you so much. An iluonga ni Moreno Uma, ajadak Makondele. To an adwa gone party leader wa erokamano nikech ng'enyne rowere osebedo ka king'iyo party moko gionge e chama. Tido ni ODM en inclusive, masani kata king'iyo nitiere rowere mang'eny mosemak lwetgi. Koro wagogo erokamano to walamo Nyasaye mondo kawuono watim yiero gi kwe. Koro lwenje moseneno kuonde mamoko in kaka rawera inyalo wacho ang'o? Gima dawachi nikech ok en about life and death. Onego ji owinjre awinja nikech gikone watione party. Koro ing'eni en consensus ji winjre nikech kawuono anyalo tiyo to kiny ng'ama chielo nyalo tiyo. Koro kata oyieri kata ok oyieri to ija chama pod inya tiyone atiya chama. Erokamano ahinya Sharon. Mago e moko kuom chenro madhi nyime kaendi kapod wanyonore kaendi mondo wane ane to kotenore kod weche mag yiero mar ODM, yiero mag jotendgi e kar chung' od buche mopogore opogore e piny mangima kaendi. Kisumu kaendi wanyonore wado ni wang'eni to kata kuonde mamoko bende ang' wane ni to gigo dhiyo machalo nade. Kwe mosebedo ka ilando ka iwacho ni Kisumu Central kaendi dhi nyime, bende kawuono mano ang' notimre. Mago moko kuom gigo mabende wakete nyong'ong mondo ang' wakelnu achiel kachiel e seche mag weche manyien mag migago ang'ich welo kod oimore. Sharon, kionge penjo moro amora taduoko ni mondo idhi nyime kod mbako romo. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent. Ang'eni chenro makamano wabiro bedo kwaluwo achiel kachiel. Agonyi mano mar mondo mi ilu kaka yiero makamano ibiro bed ka itayo. Kapok wakawo yo matin, ang'eni Recho bende idwaro loso kotenre kod wach kanja gi jamadar Kahariri. Lose matin wakawo yweyo, bang' yweyo bende koro walose wach Justin Muturi kanyakla kod mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mana penjo wakili kae ni then kizungu wacho ni political neutrality. Mae en IG pok nwaneno ndalo machon ka IG owuok nochungi president nonyiso ji ni dongo rais tiyo kodu maber. Gik mano wacho go. Ok wacho mano. Iriambo. No wacho. Owacho ni ya. Umor ni president obiro. Are you happy ni president obiro? Udwa noduok kendo. Wan wachung' ne arita kwe ber. Finished. Kowacho ni umor ni president obiro, kawacho ni ok otimo marach ahinya ni dhi gi president. Onyalo dhi to ling'aling'a nikech ng'ato can interpret it. Just listen. Ng'ato can interpret it as intimidation. Nikech pok nwaneno rais wuotho kuonde mang'eny malich. Ang'o mamone bende dhi kuonde gi eki? Ang'o mamiyo nodhi kama we would perceive as a bit volatile, as at now politically. Ang'o mamone bende wuotho kuonde mamoko mondo osir weche makata jotelo mamoko bende tibang'o wacho. Mondo mokwongo I have a feeling ni seche mochung' mowacho kamano kata kaponie ni koko nochakre kata mana one politicians kama obete kani to waseneno kendo Charles nyalo correct I'm wrong. Iyudo kata ni in kaka politician ine mikelo tulo kama intiere mondo wach ni opponent mare motemnadi otimo onge gima mono jauda mondo kel tulo kacha mondo wach ni opponent motimo omiyo seche moneno kakanya kato chung awacho ni let us just be objective niya gino nyalo compromise ability mare mar tiyo ne jopiny kako onego be notiyo nekech he's already biased. That is also possible. Apimni kamora ma president there nitie assistant mar kanja miluongo na assistant inspector general mochung' ne region en kanyo on behalf of Kanja. King'iyo kata piche Kenyatta machon jatendo bila mane mar Kenyatta ne appear in every place mano there. Are you getting me?
Omiyo en president. Kudwa neno Kanja Kisumu ka president obiro next time, Kanja will come. Yes. But Kanja nigi right mar dhi e chokruok mar president. Kendo nigi right mondo chunge mondo wach security. Mar piny. No wacho. Wamanya voice note mar Kanja no. Bange wabro kata kamano wakawa yo matin amanyo kaka Kanja no loso mar mondo mi wan duto te wabed koda ng'eyo ni no wachang. Gidwa tiyo factory mari Mr. Andawa. Joma pach gitin paro machalre. Temane wuoyo kodgi. Tiyo gi masinde go biro bedo mayot kuomgi to kendo gibro yudo pesa mang'eny. Ang'o ma gidwaro? Thuolo mar tiyo tijegi. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kick by. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Machigni nyakoro monga juange chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Kenete niko na president ito aha namuga chokia gatho namuga dachoke rigi no agathegi muno na ithu twautaira ito ndeguo. Asante sana, thank you. Nyakoro ngajuanga mano kanyo Douglas Kanja Hugai Marubila Recho uloso matine dakika chiela ogo monero kamano kumbiro ingeni seche ogo erokamano askotie ko kanya neno kondik ni dongo tiyo tich maber anno kondik kanyo ge kisungu watiyo tich maber gin ginga to ken police gin rais gin police gima temo wacho no ni seche makata aji wuoyo kako wuoyo ket seche mochung no there's nothing wrong no bet kama rais nitiere to there's a lot of fear kata gi jopiny kata ponu dwa wacho ni rais kae rach di wachi dongo kinyal wacho to gimoro mwe wachako go wacho ni Ruto must go jogi mamiyo rais ok nyal tiyo ne jo Kenya kako ne ubeno tiyo nikech kato offices kone magibete no seche miyudo dissenting voices on what you're doing seche ge ka iti yaure e ka wangi yaure mondo ing'e ni ang'o momiyo atemo tiyo
to jopiny ang'o jopiny pod ywak kara ang'o madhigo marach omiyo seche ma kanya dhi kacha to wacho niya do you want him to come back iparo ni jopiny bonyisi no kwadwa to ng'e maber ni jabunde oginyal nyisi omiyo seche moko it is good mondo iwewa jopiny obed jopiny mondo iwinje niya kara en wach mane ma jopiny would want me address omiyo anto seche miwacho ni Ruto must go yes it is not good ni mondo usiku nuone jatelo but ka mane yo ma jatelo bong'e ni gik moko rach go then that is the only way out. Erokamano ahinya daro mar mondo wawe manotenge odiochieng' manyoro bende Justin Muturi mane en Attorney General pacho ka mane en jatend migawo mochung'ne jotije mag piny owacho en bende noywago reyo ni jorita mage omaye wawinjo na baitni kaka noloso odiochieng' manyoro bang'e bende wawinjo na paro kotenore kod chal mar rita. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without, government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, designated state officers retirement, Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that Act. Kod mecho mabende koro Muturi no magodo arita kata kamano odiochieng' manyoro Kipchumba Murkomen ma en jatend migawo mochung' weche mag arita ento nowacho ni Muturi pok onyise no mae jo arita manyiso ni en okia wakile chik wachang'o nikech ka luwore koda chik act mowacho no wacho ni Muturi nego bed ni nitiere koda jo arita ariyo kaluwore ni en speaker ma pacho kae. Ni establishment ma police gima duong' en ni onego bed ni girito law and order mane jopiny ne public. Okay, and jotelo yudo mana rit ma police kaka privilege okay na right. The only person manegi right mar police mantie chik en president. Okay, ma oketne kata an elite squad marite jomodong te under the president en mana privilege mimi nikech nyo in office koro ineno ka in gi responsibility to inyalo bedo ni sekewa imi police mondo riti for that period. To kwanya local privilege ratiro marwa ma waklem ni ka security manyo in go bedo reduce to kori go koko kane ngama security ne kuongo bedo reduce joluo ne wacho dholuo moro no ero nya mitamba kidhi kucho kanong'eyi gima neno kuom ginene Muturi en gima kisungu wacho ni privilege problem ma privilege ni entitlement en ngama for a long time nyaka ne gichak bede siasa kech ne no siep former president osebedo ka en ngama ijola timiyo positions to king'iyo kuonde mosebete kiyiena mada tigi dho kisungu wacho ni performance ne osebedo lackluster onge gima nyisore ni onge gima mosetimo maduong' manyiso manyalo entitle to gik mo demand mang'eny gi so ano kane gima otim marach kapo ni security ne nyo gol maini sero bende mecho marach nyo gol so all of us Charles Manikani osebedo deputy inspector general of police a very senior position to sani kwadonjo kode koriembo mana mtoka kien donc samoro ntiere ramna ches kama na loya ngene chas so gibe giwinje mana kaka jomoko be winjo e ka ging'e ni Kenya chal nade ok nya bedo ni ji gina entitled makomai police dichiel to en koko Kenya Chelsea wacho nang'o kotenre kod mecho mano mar arita ne Muturi mokwongo Muturi nyocho kwayo president mondo riembe tich to mar ariyo sama nyocho tiyo ng'ino bedo Attorney General mogole
nitie weche moko mowacho mang'eny ma unfortunately ne bed ni kapok noriembe even the first instance or the second instance nowuok e pap to wacho ni jodala an to nyocha president omiya tich taolgo otimo kama aweyo ing'eni ji nyalo winje kabisa but mae ng'ama even sama koro osedifa gi president kabisa to pod odagi timang'o weyo tich. Nitie gima nanyiso ka day one ni e cabinet nitie gima iluongo ni collective responsibility. Kina cabinet minister to discuss gimoro e cabinet to in gi dissenting opinion idagi ni gini ok nyal timore then ji vote mok moloi mowach ni koro mane gima timore to kiwuok oko tidwaro ni mane gima iwacho to ka idifa tidwaro ni mondo resign from government iwinja. Now an mara gi Muturi en ni it is true e sheria ni en gi right mar bedo gi security but odwa bedo gi security no kotimo gang'o onge kaka sirkal nyalo miyi police chung e toki tiyanyo president. No, listen to me. Okay. O kata na sani an gi bundena okanya bukra taka kago bundeni kae e ndara kae pa ipolo an gi right kaka ng'ama osebedo jatend obila an gi right mar bedo gi bundena personal nwach asego ji mang'eny asewuoyo marach kuom ji asekwero ji ka ji timo wrong things like ing'eya very well ni kimulo bila gima ne nyako ni wacho mar rights. The Bill of Rights chapter 4 nigi limits article 24D bwana ni ung'eyo wacho ni as you enjoy your rights and freedoms you cannot prejudice rights and freedoms of other people. Kenya layo nwa kae nen right ni malayo. So what I'm saying is simple. Ni let's assume ni kawuono President Ruto no President Uhuru emasani onge tich ten gi security. Let's assume ni kawuono security neno ochako tiyogo iyo marach ang' nowene mana nwach ne en president ni sheria wacho ni nyaka miye never. Even Muturi ok nyal yanyo president of the republic to police ochung' e toke ni police rite wadwa ni police no dhi mabor kabisa ma koyanyo president to activist moro ni kanyo to mako ng'ute mola. Listen to me. Listen. No, mano Murkomen. Ano kan Murkomen. Anan police. Adwa ni winja very clearly. Anan police. Ani ngana bobedo police nyaka chieng' na tho. Whether in employment or in retirement. And okadwa wuondo ja Kenya. Okinyal yanyo president to in gi security to. Dongo no wacho ni okinyal correct and corrupt. To corruption mo wacho ni to mae ng'ama nyocha en attorney general mare to ko resign. Mae ng'ama nyocha en minister mare to ko resign. Okwadwar recycling of people ing'eyo na nyiso uniga miluongo ni NIS is secret agency mar Kenya and onge piny mawuoyoga about their secret agency. Kopo ni kitimo marach to nitie mana kaka ikawo negi disciplinary action but we don't discuss our secret agency. Omiyo Muturi kata benani Murkomen wacho no kia oko deserve bedo gi that security kata ka sheria ondiko because okinyal yanyo president to security ni toki. Ero kama na inyare timbe na inji pachiko tende gi mano kapok waloro chenro sa aneno kama ya wang'o koro ado man wacho ni in as much as wan gi wakili ka wan ge obila to benefits gi are not for an individual ni ma en mar nyamori at this point. Ka Wetang'ula tieko tije as a speaker, he'll be entitled to similar benefits. Koyany president. Pokabire yenyo. Yes. Adomrani, let us differentiate ni kata mana rais Uhuru Kenyatta. En ben gi benefits ne. Nino ko yuaka ne baba bendi mayo benefits mage nekech okay nekech in baba, but it's because of the office which you held at that particular point. Omiyo yenyo kata wuoyo to you took oath of secrecy manorach. Ineno, but because of the office that you held, office manu mincha, emo miyo benefits, podi chuli, imi jo tedo, imi gik makamago. Temo miyo Murkomen was very careful, egimo wacho. Ni an kakatelo ne, to poka winjo wachi ni ogol joge, keno no ogol gyo kelgi mana bono.
ni jogi ogol kuom Muturi oter bondo. Omiyo kik wa ng'iye gini emotionally. Let us be honest with ourselves. Kaka Nyamorine wacho ni, why is he feeling so entitled? He's not feeling entitled. It is the office which he held emomiyo imiye some of these benefits. Omiyo ng'ata manigo office no will enjoy the benefits, but that does not mean ni koro nekechin gi kanyo koro inyalo wuoyo abal kakidwaro nekechin in go offices. Ko wuoyo marach to nitie sheria timake titere tinyise ni kai ni timango ni timo marach. Omiyo for me wuoyo ne marach, there is law. Nikech nyalo bedo ni gi office kata ni mako office koro ko yieni say opinyo wacho. Mano be nyako ng'eni ko yieni to then he should not do it. Kata mana America. Nyocha Trump omayo former president certain privileges nyaka access to intelligence. Yes. And kata Trump no say my privileges motere court. That was a former president of the United States of America. No, that was not a privilege. Manone cheek niya, you've been found culpable of something. Koro waka oni cheek niya. National security, law and order takes precedence over ratiro mora mani nyalo mi ni mondo ibed gi bonde, ibed gi police mariti. If you are using them for purposes that are contrary to interest mar japiny, the government nyalo reassign it to other places. That one is allowed. Yeah, because you can't use security mar serikal to undermine. Nyamori kapo ng'adi. Example. Ineno ka obila nigi right mar controlling public meetings. So, like ne wan gi Prime Minister Raila Odinga, kapar nitie moro mangima, ne en Kenyatta ema nobedo Prime Minister to North, so wan gi Prime Minister chair. So Raila Odinga ne nigi large security. To tame e public meeting. The moment mo decide ni koro dwa dhi e public meeting no get one, meaning no bro bedo gi confrontation. The askari bedo withdrawn as a matter of security because askache gi nyalo gore kendgi. Mane procedure. Omiyo Muturi bende, and I'm telling you, there is no way mobro bedo gi privilege mar bedo gi police to yanyo president. Mano nyako rit magi los sirkal. Ero kama na ina adar mar mondo mwatiek twak no gi kanya. Ngina bro bedo kacha kadungo nikech ang'e ni nitiere mathoth. Nikech amna ga shaka bet pokwa bulo wachne. Nyako rom. Gashaka pod gi security. Pod en gi security. Ero kama na ina. Mata ko ni mayo mare nyocha kae. Mo agoko kabisa. Modwok. Ero kama na ina nyako rom gajogi. Kanyo med makelo wegiko mar chendo makama chendo no chako sapagari marukinyi. Ginya wadwa Cleophas Oluoch. Riti urukinyi medo chieng nyinga Sharon Ong'ao.